Ministry tiyogo mar keyo intern doctors gi nikech ang'e ni Kaluo ibiro yudo ni en gwenge ma malaria ng'enye gi tuoche moko ma ng'eny Kaluo mo ng'eny Kiambu County gi Kenya madiere. Kitiere mane sirikal notiyogo mar keyo jogi. Ni wacho ni kuonde moko ji 30, kuonde moko ji 20. Pim no nena kanyo. Ng'eni mondo yud intern doctors kaka hospital, nyaka ibed ni hospital man gi specialist. Okay. Ko luwore gi mijingo ma hospital nigo. Kinyo ka sani county ma Homa Bay noore interns 12. Okay. Kinyo ka county ma Kisumu pa noore gi 30. Okay. Iso ni luwore gi numbers mag consultants ma in go maka daktecho dhi kacha to tich bot tiyore maka dwarore. Nikech intern doctors gi dhi tie buo Consultants, yes. Donge. Kine ka timore niya, wan guy gi intern doctor in the first call, gini magintie kacha first of all. Then one give medical officers manosi tieko gi. Yes. Next. Then one consultant. So in any setup, tich magati mocha, nyakoro bingi gi consultant ni ordinary. Mana mi wan gi rotations mopogore kar nyuol, kar surgery, kar nyithindo. Ko nyaka ibed gi specialist kunde go. Ko counties manego ema yudo luwore gi ingimaro mona. Ka poni tiere for example a county man gi specialist the adek man gi specialist gite. Then giyudo ji mang'eny. Giyudo doctors mang'eny. Mosi jo piny kanyo konyore mang'eny. Koro counties nyaka invest in health care. A particular human resource. Mondo ka med gi doctors ma dhi konyo.